Machiegni mesawa mar weche mag ohala kama nyisruok gige pur kata ASK ma higa ni boma Kisumu oyaw ayanga gi jata tije Kenya Lake Basin Development Authority mano Wycliffe Ochiaga ka jopiny nochopo kar romgi mondo gichuo wengegi e gige mopogore molosi. Kane oloso gi jofwambo e nyisruokno madhi kawo ndalo adek, Wycliffe Ochiaga olero ni nyisruok ma higa ni en mar lando rieko mar pur manyasani mar medo yuto. Bende omedo ni jopiny yudo puonj ewi kothe mabeyo manyalo timo maber e alwora Kisumu kod pith mar rech mondo jopur oyud yuto mabup kaka owinjore. County Commissioner ma Kisumu Benson Leparmojo bende ne osingo arita makare e ndalogi mag nyasino kendo kwayo jopiny mondo obed akicha gi wach moramora manyalo rocho kwe. Show ma higa mar 2025 thuon wach ne en mar tiyo gi rieko mar nyapur masani mondo wa advance godo weche mag ohala. And watimo limbe e stalls mag ji te mobiro mondo ochope show. Kuom limbe mwatimo go wayudo puonj kuom kothe minyalo ti godo e alwora mar Kisumu kendo e Kisumu mago kaka bando, kaka bel, kaka pamba mondo ka jowa puro to oyud yuto mang'eny. We want to assure all the showgoers and all the exhibitors of their security. But it's always good to be conscious of your personal security because there are people who might take advantage of the situation or the number of people and maybe try to steal phones and other personal belongings. Kwarango kaka show nyocha en higa mokalo giga moro cha show ma higa ni endi to aneno no ber kendo amor godo kabisa. Maduong' na medo mana rwako ji mondo med bire show nyaka chieng' molore odiochieng' ma Jumapil.